Mar chungo tich ma kuom jotich mag kambi Rego Niang' mar Sony e giko mar dwe mar 10 gani kaluwore kod notice mane gol kod tend kambi Rego Niang' ma Sony medo nyuolo paro mopogore ka moko kuom jotich dwaro ni jotije ma idhi chungi go omi pesa gi duto kapok gidhi pacho. Riwruok mar jotich e kambi mar Sony ka otene kod jagoro margi Jared Oluoch wacho ni gidwaro ng'eyo gimomiyo kambi mar Sony chano chungo tich moko kuom jotich ma osetiyo ne kambi no kuom kinde malach. To sane tend kambi no dhi nyime kod ndiko moko kuom jotich manyien. Oluoch wacho ni en gima lit ni jotije ma yande ochung ma otegno kod kambi ma Sony nyaka kinde mane kambi chiegni podho ichano chungie tich. MCA ma South Sakwa Ken Ouma okono piny owacho kod tend kambi ma Sony mondo ne ni jotich ma idhi chungie tich ochul kaka owinjore. Biangowa didala to samo didala ni benefits mago konge kumodi yude mano mokuongo aya pesa mo sebedi kingado okonge no dido kama chalo nade koro magi gimo mi wanganyo diting makawuono ondik no koro jatich ok donj gi sime kar tich e factory to gen magi wacho no to jotich magi ke jotich kamoro amora magi bire kama jatich ndie to gigo mana picha gi sime magi kwene kok tigo lakini magage to gioro wuon kambi mariembo kambi. Ng'amok mi kambi osebedo kandiko ji joma ka joma jibiro e kambi ni manyien kochakre dwe mar 6. To samo wacho kama to jotich manyo yudo ka to kon mondo nyaka biwuogi koromo tarik 31 dwe mar 10. Akwayo ni mondo gino time yo mamuol mondo mi sirikal obed gi jotich go mondo giwuo kata ka gin redundant to nitie negotiation mitimo. Nikech en gima owuok out of the blues to ipare ni jotije gin joma nochung gi kambi kata sama ne kambi no dhigore piny kabisa. Omiyo aneno ni mondo gitime yo mamuol gibed kodgi kik wabed gi tungni. Ka jopur nosechako yudo faida gichulo gi ndalo 7 wadwa ni jotich be oyud faida. Mondo mi wabed ni wan kaka oganda wachung nikech sani dongruok ng'eny osechako biro koni to nego bed ni odonjo ka waduto wakonyore.